Gikone geno nenore mbalariany ma Moi mosebedo kod midhiero mar somo kuom higni buora ma timore tok bod manyien ka oten mbalariany no ma Moi kod geno ni lokruok biro bedo. Jalup Chancellor Ngire Kiplagat Kotut osechako ayanga tich kosingo duoko mbalariany no e rang'iny mowinjore kendo keto dwaro jopuonjre kaachiel kod jotij mbalariany no e opara manyime. Daniel Otieno miyowa mathoth. E romo margi mokwongo gi jotich kanyakla gi jopuonjre mbalariany ma Moi, jakom mar mbalariany no Ngire no Midamba kaachiel gi jalup Chancellor ma Kojolo Ngire Kiplagat Kotut osingo ni gibiro neno ni lokruok maduong' obetie mbalariany no mosebedo kod achiedh nadi e kinde mokalo. Our focus is to start with the staff welfare. We want to address basic things that need to happen, and then we are going to look at all other issues step by step. We think about the students very seriously. We think about matters employability. It's not enough to train them. You must prepare them, you must introduce them to the world of work, and that is some of the things. So I pride myself in working with students. My happiness is when I put a smile on the face of a student. Telo manyien mar mbalariany no osingo ne jopuonjre ni gibiro neno ni giyudo tiegruok kendo sidho gudu e thuolo mowinjore maonge deko moro amora kaka osebetie mbalariany no. The issue of students not finishing on time, we want to make that one something of the past. So I would want to hazard a promise that on my watch, we would want to see students who are on a 4-year program finishing in 4 years. This university is the only university first started by Kenyans. University of Nairobi was College of Nairobi. Was built by the British. But what we have done, this one we stood from the ground. Ewi wacho sach jotich, tend mbalariany ma Moi wacho ni kochopo tich abich jumani, jotich duto mag mbalariany no biro bedo ni osechulo osachgi. Tukupatie jina ya Joshua kwa sababu tunaamini utatufukisha kwa the promised land. We told the council that we are not sure whether you are the fire or the frying pan. But we have been in turmoil for 7 years. It has been 7 years of suffering. But finally these people decided, the people you see before you, decided we can no longer go beyond here. Kotut okonien thuolo makare mar mbalariany no mondo mi oti matek kaka yo mar keto somo mag jopuonjre e ong'ala mamalo kaachiel gi neno ni mbalariany no obedo kod nyadhi mowinjore. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.